Betty Makisomo. Jochiw thieth e kaunti ma Nakuru bago ng'anyo ka gidwaro sirikand kaunti mondo orang midhiero magikadhe kuom thuolo mang'eny kod ywak gi bende. Giwacho ni osara margi ma dwe mar 7 pok ochulgi kod winjruok margi mane gigoye kogno higa mar 2017 pok oket e tem. Gikwedo sirikand kaunti kuom rem chopo winjruok margi kendo giwacho ni ok gibidok tich nyaka dwachgi kete e tem. What we heard from the president, he said clearly that all the monies have been sent to the counties. And now we are wondering, where are the salaries for healthcare workers in Nakuru County? Atuna what we call career guideline. And we are wondering, what is really happening? We believe nurses ndio backbone ya hospitali. Mukikuja hospitali, the first person munakuta ni nurse. But we are really treated so unfairly.